modhi somo. Tuko na aina mbili ya maandiko ambayo tunaenda kusoma. Mokwongo Jo-Thesalonike mokwongo 2:17 nyaka 18. Wa kwanza tutasoma Wathesalonika wa kwanza 2:17 hadi 18. Mar ariyo wuok 14 kare 13. Ya pili tutasoma Kutoka 14 aya ndogo 13 nyaka 14 hadi 14. Thesalonika mokwongo 2. Wathesalonika wa kwanza 2 aya ndogo 17 owacho kama, linasema: Owetewa, kane wasewere kodu to kata obedo ni ne ok wanenou kamano, to wiwa ne ok owil kodu kata matin. Bang' kinde matin kende ne wabedo gi siso maduong' mondo wanere kodu wachano biro iru. Adier, an Paulo ne achano biro iru ndalo mang'eny, to Satan nosindowa. Wuok 14 kare 13. Kutoka 14 aya ndogo 13. Musa nodwokogi niya, kik uluor, chung'uru motegno mondo une kaka Ruoth Jehova Nyasaye biro resou kawuono. Nimar jo-Misri munenogi ok une kendo. Ruoth Nyasaye biro kedonu, omiyo un ling'uru aleng'a. Wachni amen. Sema amena. Ting'e badi mondo wachak wagone Jehova Nyasaye erokamano. Inua mkono ili tushukuru Mungu mara nyingine tena. Wuoro maler, wan magi. Baba takatifu, sisi ni wako. Wagoni ni erokamano. Tumekushukuru. Nisepuonjowa gokinyi. Ulishatufundisha asubuhi. Ichaki gwedhowa kokalo kuom wer. Umetubariki tena kupitia nyimbo. Erokamano e weche duto. Asante kwa mambo yote. Nyasaye pod dwa jiwowa gi weche. Mungu bado unataka utuhimize na neno. Yie mondo itelwa e weche duto. Kubali ututangulie kwa mambo yote. E nying Yesu Kristo majawara. Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Sema amena. Amen. Jehova Nyasaye kigwedhori. Pigia Jehova Mungu makofi kama umebarikiwa. Jehova Nyasaye. Pigia Jehova Mungu makofi. Amen. Amen. Agoyo ne Jehova Nyasaye erokamano. Nimeshukuru Jehova Mungu ma oseritowa mwagiko odiechieng' ma kawuono miluongo ni tinende. Aliyetulinda tukafika siku ya leo ambayo inaitwa leo. Agone jatich Nyasaye eyomo erokamano kuom wende mwasewinjo. Nimetoa tena shukrani kwa mtumishi wa Mungu Oyomo kwa nyimbo ambayo tumesikia. Okichaki konya rwake kama. Si unisaidie kumkaribisha mara nyingine tena. Jower duto Nyasaye mondo gwedhu. Waimbaji wote Mungu awabariki. Ji duto mosebire kanisa mondo gwedhre. Watu wote ambao wamefika kanisani wabarikiwe. Nyasaye ogwedhe ng'ato ka ng'ato. Mungu apate kubariki kila mmoja. Nitiere gimomiyo ng'ato nyalo kawo thuolo mondo bie kanisa. Kunaye sababu ambayo mtu anaweza chukua nafasi yake aje kanisani. Namba 1. Nambari ya kwanza. En ni mondo ogwedhre. Ili abarikiwe. Wik mangima bor. Wiki nzima ni mbari. To ka Nyasaye otimoni ng'wono na Mungu akikunemesha, tinyalo biro kendo chako wuok kodi nyadichiel kendo. Unaweza kuja ili akuneneshe tena mara nyingine. Wach namba 2. Neno nambari ya pili. En ni gik mwaromogo e kor gweng'. Kwamba vitu ambayo tunakutana nao eneo kate town ama mjini ging'eny ni vingi sana. Omiyo kwa biro ka, ndio maana tukija hapa, nitiere weche masiche moko osechwanyo ng'ato. Kuna maneno mengine pengine imekwaza mtu. Nitiere kaka jaango wete miluongo ni jasigu osetimo ne ng'ato marach. Kuna vile mwadui muongo shetani amemtendea mtu vibaya. Kori chaki biro moni chonge gi Nyasaye. Sasa unakuja ili umwambie Mungu tena. Wach mogik, jambo la mwisho, en ni mondo ibi mondo igone Jehova Nyasaye erokamano. Ili ukuje umpate kumshukuru Mungu. E weche duto. Kwa mambo yote. Erokamano no. Kwa shukrani hiyo. Nitiere weche moko. Kunaye maneno mengine mawakonyi lamo Nyasaye, ambaye tunakusaidia kuombea Mungu mondo Nyasaye chako medi ndalo, ili Mungu akuongeze siku tena, chako medi teko, akuongeze nguvu tena, iweche mamoko kendo na mambo mengine tena. Adwa ni mondo adhi matin, nataka niende kidogo. Adwa ni mondo iwinja kwa makini sana, nataka unielewe kwa makini kabisa. Akwa Nyasaye mondo achal ng'ama dwa puonjo wachni. Naomba Mungu ili nikuwe kama anayefundisha neno hili.
hili, nikech wach machunge mbele ka, kwa sababu neno niliyosimama nayo hapa mbele, topic mar wacho kama, kiini cha neno langu linasema hivi: yie ma ng'ato nigo, imani ambayo mtu ako nayo nyalo miyo okal nam mane mbelene. inaweza ikamfanya avuke bahari iliyo mbele yake. Yie ma ng'ato nigo, Imani mtu ako nayo, tena ka ng'ato loso yie, inamaanisha mtu akitengeneza imani, to nam mane mbelene, bahari iliyokuwa mbele yake ma samoro tek kalo, ambaye pengine kupita ni ngumu, onyalo mana kalo komanore gi gimiluongo ni yie. anaweza pita tu ili akijivika tu na imani. Jatich Nyasaye Pastor Komo nopuonjo wach moro. Mtumishi wa Mungu mchungaji Akomo alifundisha jambo lingine. Nopuonjo wach miluongo ni ngima. Alifundisha jambo iitwayo uzima. Ngima ma ng'ato nyalo bedogo. Uzima ambayo mtu anaweza kuwa nayo. Ngima ni ok chandi in kende. Uzima hii haikusumbui we peke yako. Kisomo wach manowuoyo Yohana 3. Ukisoma neno ambayo alikuwa anaiongelea Yohana 3. Muma wacho ni ya. Andiko linasema Yesu kane ni e piny ka. Yesu alipokuwa ulimwenguni hapa. Muma wacho ni notimo gik mabeyo. Andiko linasema kwamba alikuwa anatenda mema. Kata obedo mana ni notimo gik mabecho kamano. Na hata kama alikuwa anatenda mema hivyo, ji nokoyie kode 100%. Watu hawakuwa wamemwamini 100%. Gimomiyo ji nokoyie kode 100%. Kwa sababu gani watu hawakumwamini 100%? En ni jachien noselore piny iluongo ni okethi. Kwamba shetani alishuka ulimwenguni anaitwa mharibifu. Muma wacho kamano somo niya. Andiko linasema sehemu aliyosoma kwamba chieng' moro jaduong' moro ma Jayahudi odhi ir Yesu gotieno. Siku moja mzee mwingine Myahudi akaenda kwa Yesu usiku. Chal kagima ne oluro. Ni kana kwamba alikuwa nikinyemelea. Openjo Yesu niya. Akamuuliza Yesu kwamba datim ang'o mondo acham ngima mosiko manyaka chieng'? Naweza fanya nini ili ni urithi uzima wa milele? Gimomiyo jaduong'ni ne penjo wach ni winji. Kwa nini huyu mzee alikuwa anauliza hili jambo? Sikia. Kamoro amora mane Yesu odonjo notimo gima ber. Popote Yesu alipoendea alikuwa akitenda mema. Awacheni amen. Aseme mena. Gimomiyo jaduong'ni ne penjo Yesu kamano. Kwa nini huyu mzee alikuwa akiuliza Yesu hivi? Yesu odonjo e od Lazaro to chiero bedi. Yesu akaingia kwa Lazaro na tena amemfufua. Yesu kanodonjo hospital. Yesu alipoingia hospitalini, joma tuo chango kanyo. Wagonjwa wote walikuwa wakipona hapo. Yesu kanodhi kama kech nitie. Yesu akienda penye njaa inapatikana, to nonyalo miyo ji chiemo kotimo oni gi ranyisi. Alikuwa analisha watu akifanya ishara na miujiza. Nyinge nochake nyinge mopogore opogore kaluwore gi timbe manotimo. Majina aliyopewa tofauti tofauti kulingana na vitu alikuwa akitenda. Nikech kane en e dho nam, kwa sababu alipokuwa uvuoni, tiluongo ni mto wa uzima. Alikuwa akiitwa pi mar ngima. Opakuru Yesu. Bwana asifiwe. Kane en e gode tiluongo ni Lwanda. Alipokuwa akienda mlimani anaitwa mwamba. Kane en kama pith nitie. Alipokuwa mlimani bende nitiere kaka ne miye nyinge. Na kuna jinsi alikuwa anaanzishwa jina. Iluonge ne jakwath maber. Anaitwa mchungaji mwema. Kane en kamoro amora ne miye nying maber. Alipokuwa sehemu yoyote alikuwa anapewa jina mema. Koro Yesu ne timo gik maber. Sasa Yesu alikuwa akitenda mema. To kata mana sani, na hata saizi en gi mipango mondo tim gi maber ne ng'ato ka ng'ato madware. Hakuna mpangilio atende mema kwa yule anamhitaji. Mane momiyo wabiro mondo wapari niya. Ndio maana tumekuja tukukumbushe kwamba niye ma in-go, kwamba imani ambayo uko nayo nyalo miyo ikal nam mane mbeleni. Inaweza ikakufanya uvuke bahari iliyo mbele yako. To wadwa piny mwadake ni to galagala. Wenzetu ulimwengu tunaoishi ni tofauti. Adieri Satan to wuok otimo timbene. Kwa hakika shetani ametoka anafanya tendo zake. Bendo kodeo umri ma ng'ato nigo. Tena ajali umri ambayo mtu ako nayo. Odonjo iri nyithindo matindo. Anaingia kwa watoto wachanga. Onyalo timo go timbene. Anaweza fanya nao matendo yake. Onyalo donjo kuom jomadongo. Anaingia kwa watu wazima. Nyaka kama kuom jomuti. Hata kwa wale wakongwe. Satan iluonge ni okethi. Shetani anaitwa mharibifu. En kamora mora en be manodonji. Yeye pia popote aingiapo. To are ndalo machon nyaka chiel kawuono. Kuanzia kitambo hadi saizi. Onyalo donjo mondo kethgi maber ma Jehova Nyasaye ochano ni. Anaweza ingia aribu kile kizuri ambayo Mungu amekuandalia. Gimomiyo iyalo injili. Kwa nini injili inahubiriwa? Mondo
ngima mane wacho cha. ile uzima ambayo ilikuwa ikitajwa, idage ngima maber, uishi kwa maisha mema, majaduong' Jayahudi ne penjo niya, ambaye mzee wa Wayahudi alikuwa akiuliza, atim ang'o mondo acham ngima mosiko manyaka chieng'? nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Jaduong' Jayahudi, yule mzee wa Wayahudi ne nigi elimu mar pinyni, alikuwa na elimu ya ulimwenguni. to kata kamano, Na hata hivyo Yesu kang'iye, Yesu alipomtazama, to onge elimu mar polo. hana elimu ya mbingu. Tiende ni en nigi digri mar piny, Inamaanisha alikuwa na shahada ya ulimwengu to digri mar polo to onge go. na shahada ya mbingu hakuwa nayo. Tekani nitiere wuoyi achiel kende Ndipo kulikuwa na kijana mmoja manodhiere ambaye ilimshangaza ndalo machon e piny Israel, nyakati za kale kule Israelini, mondo ne luongi ni jaduong' Jayahudi, ili uitwe mzee wa Wayahudi nyaka bed ni nigo buk maber. lazima ikuwe ulisoma vizuri. To kata kamano, Na hata hivyo Yesu to nodhiere, Yesu alimshangaza, openjo Yesu niya, anamuuliza Yesu kwamba atim ang'o mondo acham ngima mosiko manyaka chieng'? nifanye nini ili niurithi uzima wa To milele? Yesu dwoke niya, Na Yesu anamjibu, jaduong', nyaka nyuoli nyuol manyien. mzee, lazima uzaliwe mara ya pili. De nyuola nade kaka romni? Na izazaliwaji jinsi nilivyo? Mano penj ma kata in nyalo chandi. Hiyo ni swali hata wewe inaweza ikakusumbua. To inyalo mana dwoke kane in gi Nyasaye ei. Unaweza kuijibu kama uko na Mungu ndani yako. Nikech adieri mar wach, Kwa hakika ya neno, ere kaka ng'ato nyalo koni kisebedo maduong', ni jinsi gani mtu anaweza akakwambia ukishakuwa mkubwa ni onyuoli nyuol manyien. kwamba uzaliwe mara ya pili. Tamor gi Yesu nikech ng'ato ka ng'ato nodwaro nego maber. Nafurahishwa na Yesu kwa sababu kila mtu anamtakia mwema. Ni Yesu ok odhi e sikul, Yesu akwenda shuleni te en gi digri go te. na ako na shahada hayo yote. En gi digri mar polo, Ako na shahada la mbingu, en gi digri mar piny. ako na shahada ya ulimwengu. Owadwa, Wenzetu, kare nitiere gik moko kumbe kunaye vitu vingine ma kata dhiye maber machal nade. hata uende vizuri namna gani, Pinje manyalo paki ni in gi mwandu dhi maber, ulimwengu ndio itakusifu kwamba unaendelea vizuri. to kikia wach Nyasaye gi mwandu, Na kama ujui neno la Mungu na mali, to polo to neni mana mopogore. na mbingu inakuona utofauti. Mane momiyo Yesu kono jalcha niya, Hiyo ndio maana Yesu anamwambia yule kwamba isesomo igi kamidwaro, umesoma, umefika sehemu unayohitaji, nitiere gima nyalo kelo ni geno chien, na kuna kitu kitaletea tumaini nyuma. iluonge ni warruok. Inaitwa uokovu. Kendo ni warruok komako ng'ato, Inamaanisha uokovu ikishika mtu to en gi geno kata osea e piny. na hakuna tumaini hata akiondoka ulimwenguni. Mano bende gimomiyo wayalo injili, Hiyo ndio maana tunahubiri Injili, mondo ka nitiere jochiende moko ili kama kunaye mapepo mengine madwa tami gik kiny ma Jehova Nyasaye opangoni, ambaye inakukataza kufikia vitu ambayo Mungu amekupangia, to giweyi nikech Nyasaye ni kodi gi mipango maber. na akuwache kwa sababu Mungu ana mpango mwema kwako. Ne wasomo ndiko moro Tulisoma ndiko lingine ma ae Jo-Thesaloniko mokwongo, ambayo inatoka Wathesalonika wa kwanza 17:18. aya 2 aya ndogo 17-18. Paulo oromo gi wechegi. Paulo akakutana na haya maneno. Weche mwaromogogi Maneno ambayo tunakutana nayo ok wan kende mwaromo kodgi. sio sisi peke yetu ndio tunakutana nayo. Paulo bende oromo kodgi. Paulo pia alikutana nazo. Paulo dwani odhi Tesalonike. Paulo anaitaka aende Wathesalonika. Noyudo noselando injili kono mang'eny. Ilipata kama ashahubiri injili uko mara mingi. Koro dwani mondo dogi ojiw jowete. Sasa anataka rudi aimize wa ndugu, mondo konegi samoro ng'ato osedok chien kuom yie, ili pengine mtu amerudi nyuma kwa imani. koro chunye gombo ni mondo dogi. Sasa anatamani ili arudi. Tawuoro Satan kaka jakinda. Na shangaa shetani vile ni mwenye bidii. Ondiko mana barua kowacho niya, Ameandika barua akisema, jowadwa chunya ne gombo ni mondo aduogo kuomu. wenzetu, roho yangu inatamani ili nirudi kwenu. Gi jowete moko man wayalogo injili. Na mandugu wengine ambayo tunahubiri nao injili. To Satan nosindowa. Na shetani alitukataza. Kendo ni Satan notamogi. Inamaanisha shetani amewakataza. Kare kata war ng'ato. Kumbe vile mtu anaokolewa, Satan nyalo nana mondo tame gimoro. shetani anaweza jikakamua ili amkataze kitu. Mane momiyo nyalo yudo ka ng'ato war. Ndiyo maana unaweza pata mtu ameokolewa, to samoro tuo moro to kwame wiye, na pengine kuna ugonjwa limekwama juu yake. samoro Satan otame. Pengine shetani amemkataza. Onyalo dhi e hospitali nyaka madongo. Anaweza enda hata
hospitali makuu mondo pime kogik kacha ili apimwe. Akifika pale dakteche madongo konene ya na madaktari makuu wanamwambia, wano kwa nege machamina wakia, hatuoni ugonjwa wako, hatujui nikechua pime gi mashinde ge tokwa kwa sababu tumempima na mashine hatuioni. Janane warende to satano sinde, Inamaanisha ameokolewa lakini shetani amemkataza. Satani nyalo sindo ngato jowadwa. Shetani anaweza kataza mtu wa ndugu, Nyalo mako kata manage mori, anaweza kuweka kitu hata ndani yako. no wari chona ndio Ulikolewa zamani ndio, kata kama no chunje ge mori hika, na hata hivyo ameweka kitu ndani yako hapo. dagi ki waru gotegi no tokchangi, Amekatana wokovu wote, hiyo kitu haiwezi pona. nyalo temege nyalo todagi, Unaweza kujaribu na dawa ya kienyeji lakini hapana. nyalo tamege yori yako mabesa mori ngegwengu, Unaweza kuijaribu na hekima ambao unawajua, to chunjo ni okonyal chango, na kwa hakika haiwezi pona. nyalo temege yore te. Unaweza ijaribu na njia yote. Gima kamano notimo Paulo. Kitu kama hiyo ilifanya Paulo. Paulo yalo injili, Paulo anahubiri injili, kata kamano nitie kumosinde, lakini hata hivyo kuna kitu imemkataza, ochune ondek barua, imemlazimisha andika waraka ondo konjo Thessalonike nea, ili ambie Wathesalonika kwamba nadwaro mondo abi iru jowete, nilikuwa nataka nije kwenu wa ndugu, to nitiere gimoloya, lakini kuna kitu imenishinda. gimomiyo kawuono wayalo injili, Kwa nini leo tunahubiri injili? mondo ibed gi loch ewi gik manoloyo jomoko, Ili ukuwe na mamlaka juu ya vitu ilishinda wengine. mondo kata kiwuotho, Hata kama unatembea, nikech Yesu to wacho niya, kwa sababu Yesu anasema asemiyou teko nimewapa nguvu mar nyono thuondi kod okela, ya kukanyaga nge pamoja na nyoka. noloyo teko duto mag wasigu, Mnaweza shinda maagizo yote ya maadui. koro onge gima biro loyo ungang', Hakuna kitu itawashinda kamwe. gima noloyo ng'ato kik itwerie, Kile ambayo ilishinda mtu usijikane, gima notamo kwaru, kile ambayo ilishinda babu yako, en ema notame iti nyale, ambayo ilimshinda wewe unaiweza. gimomiyo inyale en niya, Kwa nini unaiweza? Ni hivi, samoro noware to lakini kata kamano pengine aliokolewa na hata hivyo yie mane en go to norem, imani ambayo alikuwa nayo ilipungua. jowadwa kata mane warruok ka, Wenzetu hata kwa wokovu hapa jopogore gi yie, watu ni tofauti kwa imani. nitiere ng'ama nigi yie Kuna watu ambao wako na imani mana kaneno gimoro gi wang'e, ili tu akiona kitu kwa macho owacho ni an gi yie adhi tieko higani, na anasema niko na imani nitamaliza mwaka. ke samoro tuo moro pok ogore kuome, Pengine kuna ugonjwa ijanguka kwake, chandruok moneno bende onge, hata kuna shida anayekutana nayo. an gi yie nyithinda adhi tieko sikul, Niko na imani watoto wangu watasoma. samoro nomiye tich e kaonti otiyo, Pengine alipewa kazi kwa kaunti anafanya, owacho ni kaluwore gi ng'eyo na kaka ng'iyo gi jodito, anasema kulingana na vile nazoea na watu, an gi yie ni nyithinda nyaka tiek sikul, niko na imani watoto wangu watamaliza shule. kendo ni yie mar gimomako, Inamaanisha imani aliyoshika, kata yie otenore gosiepene ma en go, hata imani imeegemea kwa marafiki yako nazo. tiwinjo Yesu to wuoyo nang'o, Na unasikia Yesu anaongeaje okalo duond Paulo, kupitia sauti ya Paulo. owacho ni yie en bedo gadieri maonge kiawa kuom gik ma ikiyo, Anasema imani ni kukuwa na hakika kwa vitu ambavyo unaitegemea. tiende niya, Inamaanisha gima ng'ato ok ne gi wang'e, kile ambacho mtu haoni kwa macho yake, ma samoro pok notimore ne jirande, pengine ijatendekea, ma samoro iwuoye awuoya, pengine watu wanaiongelea tu. gino nyalo timore ka ng'ato omako gima iluongo ni yie, Hiyo kitu linaweza fanyika mtu akishika imani. koro ng'ato nyalo mana tony e nyim wasigu, Mtu anaweza kuepa kwa maadui koyie mondo odhi kaka Nyasaye dwaro, akikubali aende jinsi Mungu anavyohitaji. mane momiyo nitiere gik mwanyalo kopo e wuodhni, Ndio maana kuna vitu tunaweza iga kwa mwendo huu, eka nitiere gik mwanyalo weyo. ndipo kuna vitu tunaweza acha. Paulo temo mondo tem matek ochop wuodhe, Paulo anajaribu kwa kabisa afikishe tembeo yake, to Satan to sinde, na shetani anamkataza. jowadwa yie ma ng'ato ting'o Wenzetu kwa imani ambayo mtu amebeba emanyalo miyo obar nam mane nyime, inaweza fanya vuke bahari iliyo mbele yake. mane gima dwa chomoni matin, Ndio kitu nataka nikuelekee kidogo. mondo ka nitiere in be yie matin milos, Kama kuna imani duni ambayo umetengeneza, to samoro iyud chang, na pengine upate uponyaji kata iyud gweth, ama upate baraka, kata iketh lang chunyi,
chunje hata uharibu mioyo mageteko mag wasigu ya nguvu ya maadui masamoro neno mbeleni ambaye pengine wako mbele yako itokne na wewe huweziona. to kawuono Na leo samoro Nyasaye oseloso weche moko pengine Mungu ameandaa maneno mengine mondo konyigo ili akusaidie nayo. wadwa wuodh warruok bor Wenzetu, mwendo wa wokovu ni mbali. ka Nyasaye oloso ni wach moro Mungu akikuandalia jambo fulani, ririgo nikech kia kiny ujiepe na kwa sababu juu ya kesho. yie ma ng'ato oloso matin Imani duni ambayo mtu ametengeneza nyalo miyo tam satan mane pango loye kiny inaweza ikamkataza shetani ambaye alimpanga kumharibu kesho. mana kaka osongo weche moko Hivyo tu akipanga maneno mengine. agone ruoth Jehova Nyasaye erokamano. Nimeshukuru Jehova Mungu. Pamene Jehova Nyasaye kama Pigia Mungu makofi hivi. adwane mondo achaka somuma Nataka nisome andiko tena mae wuok 14:13 ambayo inatoka kutoka 14:13. kasto lama Jehova Nyasaye Alafu tuombe Jehova Mungu. ng'amoyude nyalo somonago Aliyeipata anaweza kuisoma nikech awinjo kadwani mondo walam Jehova Nyasaye kwa sababu nasikia kama tunataka kuomba Mungu. injili oseyalni mudhuro Injili umehubiriwa mara mingi, isegwedhori e yore mang'eny umebarikiwa kwa njia mingi. waparo ni apara weche moko matin Tunakukumbusha tu baadhi ya maneno mondo Nyasaye okal kodi ili Mungu akupitishe wach ma samoro ne dwa loyi jambo ambayo pengine ilikuwa inataka ikushinde, nikech wanyalo bedo kodi ka kwa sababu tunaweza kuwa nawe hapa pikare ni e dwondi na kumbe kuna kitu gugu shingoni. wanyalo bedo kodi ka Tunaweza kuwa nawe hapa samoro parruok to in go na pengine uko na mafikirio. wanyalo bedo kodi ka Tunaweza kuwa nawe hapa to nitiere gimoloyi na kuna kitu imekushinda to iwinjo na unasikia yie ma ng'ato ting'o imani ambayo mtu amebeba nyalo miyo got bar inaweza fanya mlima iepe. yie ma ng'ato nigo Imani ambayo mtu ako nayo nyalo miyo nam wele mbelene inaweza fanya bahari iepe mbele yako. owacho nang'o somya Inasemaje? Ukipata uisome. Musa nodwokogi niya, kik uluor, chung'uru motegno mondo une kaka Ruoth Nyasaye biro resou kawuono. Nimar jo-Misri munenogi ok unune kendo. amen. Pamene uru Jehova Nyasaye. Amen. Pigia Jehova Mungu makofi. Walere kanyo matin mondo walam Nyasaye. Wacha nieleze hapo ili tuombe Jehova Mungu. Piny mar Misri Kule Misri ne jo-Israel opong'o. Waisraeli walijaa pale. Nyasaye owuoyo gi jatichne miluongo ni Musa Mungu akanena na mtumishi wake aitwaye Musa mondo ogolgi otergi e piny ili maber. aondoe awapeleke kwa nchi nzuri. To kata kamano Na hata hivyo ne nitiere achiedh nade e wuoth kulikuwa na dhiki pale mwendoni, nikech ne lawogi gi jolweny mag Farao walikuwa wanafuatiliwa na wanajeshi wa Farao mondo gidok sandgi kata giti. ili warudi pale wafanye kazi ama wateswe. Wuodh jo-Israel ka gidhi e piny mar Kanaan Mwendo wa Israeli walipokuwa wakienda Kanani opime gi warruok mane yudo ndalono imelinganishwa na uokovu ambao ulipata muda huo. kaka igo abal e warruogno. Vile unapiga mbizi kwa mwendo huo, Ne gin e chandruok walikuwa kwenye shida nikech sama piny ne gidenyo kwa sababu wakati kidogo walikuwa wakiishi njaa, mana kaka imbe seche moko idenyo. jinsi wepe hiyo saa zingine unaishi njaa. Sama piny ne ginenono ma Jehova Nyasaye ne timo kokalo kuom Musa, Saa zingine walikuwa wanaona miujiza ambayo Mungu anatenda kupitia Musa. seche moko ono nok nere. Saa zingine miujiza haionekani. Mana kaka samoro imbe nitiere seche moko mane Nyasaye osegwedhi Ni jinsi kuna wakati Mungu alishakubariki, eka nitiere ndalo moko motwo mipenjri to pod Nyasaye ni kod adieri. ndiposa kuna wakati kuna kauka mpaka ujiulize, je, Mungu yu pamoja nami? Wuodh jo-Misri ne chal kamano. Mwendo wa watu wa Misri ilikuwa kama hivyo. Koro nogike sama tek Ilifika wakati ngumu ma jo-Misri lawogi. ambao wa Misri walikuwa wakiwafuata. Farao ogolo geche malich Farao amatoa magari makuu mondo lawogi mondo makgi ili wafuate wao washike, mondo gidok e tim gima ne gitimo. ili warudi kwa kazi waliokuwa wakifanya. Muma wacho niya, Andiko linasema igike mbele nam makwar, wamefika mbele ya bahari ya Shamu, gichomo nam kama, wamelenga bahari hivi. ka gigike nam machiegni Walipofika karibu na bahari, to gineno kaka nam okwako piny. wanaona vile bahari imeshika sehemu kote, Chien gi kama ne giaye ni na sehemu nyuma walikotoka nitiere jeshi maduong' mag Farao kuna lawogi. jeshi kuu ya Farao inawafuata. Gichako penjore e chunygi Wakaanza kujiuliza rohoni, ni Musa
ati Musa to ne en Nyasaye mane? alikuwa Mungu gani? Nikech jogi dhi negowa. Kwa sababu hao watatuua. En gima lich jowadwa kipimo. Ni kitu cha ajabu ukilinganisha. Kinene to nyalo dhiri nono. Ukiiona inaweza ikukutofautishia. Nikech nam obeore mbelege maduong'. Kwa sababu kuna bahari ya Shamu mbele yao. Lap bende lao gi chien. Hata kufuatwa wanafuatwa nyuma. Musa bende ne gisesayo niya. Musa walimsihi kwamba wadoga kocha nikech mbele ka okwan go gadiri ahinya. Turudi kule nyuma kwa sababu mbele hapa hatuna uhakika. Koro gichiegi gik machiegni to gineno geche lweny. Sasa wamefika karibu, wanaona magari ya vita. Gipenjore ne jowadwa watem nang'o. Wanajiuliza wenzetu tufanyeje? Ayiege Musa nikech noloso gumiluongo ni yie. Na nimekubali na Musa kwa sababu alitengeneza imani. Akawaambia kwamba maandugu, kata obedo mana ne useneno gechego gi wang'u, na hata kama mmeona magari hayo na macho yenu, kata obedo mana ne gidhi nego jomoko kuomu, hata kama wataua wengine kwenu, to samoro uni muneno jogi kamano, na pengine nyinyi ndio mnaona hawa hivi, an gi gimoro maloso. Mimi kuna kitu nimetengeneza, iluonge ni yie maduong', linaitwa imani kuu. Nyasaye manowuoyo kodwa, Mungu aliyenena nasi, ok ne weu tho, hata wacha ukufe, kalo kodu nam, hata wavukisha bahari, kako bro kalo kodu takia, vile hata wavukisha misijui. unlengura lengo bro neno ono gi wang'u, Mtulie tu mtaona miujiza na macho yenu. Muma wacho ni ya, Andiko linasema Nyasaye nowuoyo gi Musa, Mungu akanena na Musa, okone ni to in gang'o e lweti, akamuuliza uko na nini mkononi? Musa odwoko go jachir, Musa akajibu akiwa mjasiri, ni an mana golando moro matin e lweta, niko na mkongojo ingine mkononi mwangu. Nyasaye kono Musa ni ya, Mungu anamwambia Musa kwamba an Nyasaye matiyo gi gimoro amora, mimi ni Mungu anaitumia kila kitu, kata obed matin kamano, na hata kama ni kidogo hivyo, to kadonje iye aneno yieni kaka chal, na nikiona imani yako jinsi ilivyo, anyalo mana timo kode ono, nitaitenda naye miujiza. wacho ni Musa nokawo landono, Andiko linasema akachukua fimbo, mochwadogo nam, akachapa nayo bahari, manam obare nyimgi, mpaka bahari ikaepa mbele yao. ka giwuotho gidhi, Walipotembea wakienda, wacho ni kane gisekalo nam makwar, andiko linasema walipovuka bahari ya Shamu, jasigu duto mane lawo gi chien, maadui ambao walikuwa wanawafuata nyuma tho e nam te, walipotea kule baharini. wadwago mwatemo wacho ene niya, Wenzetu kilichosema ni kwamba utami samoro mana nikech pok iloso yie, kilichokushinda imekushinda, hujatengeneza imani. yie mwawuoyeni, Imani ambayo tunaiongelea en okalo goyo mbaka, limepita kuzungumza, nikech Nyasaye mochweyi kwa sababu Mungu aliyekuumba osechango pudhe joneno, ameponyesha vilema watu wameona. Nyasaye mochweyi Mungu aliyekuumba nosegolo jomoko mane maskini, alitoa wengine waliokuwa maskini, mane piny nyiero, ambao ulimwengu waliwacheka, moketo jomwandu, wakawekwa utajiri. Nyasaye mwawuoyeni, Mungu tunayeongea kwake noseloko nyaka dak manokethore, alitengeneza hata kuishi iliharibika, maniere manosenyier, ambayo mji ambayo ilichekwa nodoko nyiere makoro itimogo mifano, walikuwa miji ambao watu wanapeana mfano. miyo warruok ber, Kwa nini wokovu ni nzuri? en ni kimako Nyasaye motegno, Kwamba ukishika Mungu kwa nguvu, mokiluwo tond richo moro, usipoenda na dhambi lingine, jowadwa kare Nyasaye nyalo chung' kodi, wenzetu Mungu atasimama nawe. Nyasaye nyalo chung' kodi e wuoth, Mungu atasimama nawe kwa mwendo, makata jali ogoyo ji piny, hata kama gari imeangusha watu. tini ng'e Nyasaye mitiyone, Wewe unajua Mungu unayemtumikia. Nyasaye no nyalo tony kodi, Mungu ataepa nawe, Nyasaye nyalo riti, Mungu atakulinda, makata jasigu monjeo, hata maadui akikuvamia kwa nyumba to gineno mana mudho, na hata uone giza. mane momiyo chieng' moro achiel Ndio maana hata siku moja Elisha kanie piny, Elisha alipokuwa ulimwenguni, oneno ka jolweny omonje, anaona wenye vita wamemvamia, teka en gi jatije, vile alikuwa na mtumishi wake. jatich neno ka jolweny obiro mang'eny, Mfanyikazi anaona wenye vita wamekuja, okoni ruoth waseneno jolweny mobiro mang'eny, anasema mfalme, wenye vita tumeona wengi, giseluoro dala mondo gimonjwa, wamezingira boma ili watuvamie. man kaka wanyalo pondo, Angalia vile tutaepa. mawacho niya, Andiko
linasema Elisha kalore kaka nung'eyo Nyasache. Elisha vile alijua Mungu wake, Nokwayo mana Nyasaye mondo oya wang' jatich. aliomba tu Mungu afungue macho ya mfanyikazi Mondo ong'e malaike moluorogi, ili aone malaika aliyowazingira ng'eny moloyo malaike mag jasigu. ni wengi kushinda wale wenye vita wa adui. Jowadwagu ma watemo kelo Wenzetu kilicho tunaleta en ni Nyasaye ni kodwa. kwamba Mungu yu pamoja nasi. Kamoro amora ma ng'ato nitiere, Popote mtu ambao uko, onego fweny ni Nyasaye ni kodwa. inafaa gundue Mungu yuko naye. Kendo onego fweny ni ya Tena inafaa gundue kwamba Nyasaye ni kode gi mipango maber. Mungu ako naye na mpango mwema. Weche to nyalo bedo mang'eny ndi, Maneno yanaweza kuwa mengi, kendo gik ma ng'ato nyalo kalo to nyalo maye kwe. tena vitu ambavyo mtu anapitia inaweza mkataza imani. Kati wuotho mane town to pinyo baga, Hata unitembee kwa mji aitwa kwa tofauti, inyalo goyo picha gi joma ni pongo. unaweza linganisha na watu ambao ulikuwa nao, Iwach ni kar ilemo nade. mpaka ujiulize watu wanaombaje. Wabiro mondo wapari niya, Tumekuja tu kukumbushe kwamba nitiere Nyasaye manobaro nam kama ne jo-Israel dhogi omoki. kuna Mungu alipashua bahari mpaka Waisraeli wakuona kawaida. Ibe wanyalo paro ni kawuono niya, Tunaweza tukakumbusha kwamba en gi teko mar timo kamano. ako na nguvu la kufanya hivyo. Adwani mondo walam Jehova Nyasaye. Nataka tuombe Jehova Mungu. Kuom ng'ato ka ng'ato adwani mondo walame Jehova Nyasaye. Kwa kila mmoja nataka tumuombe Mungu, Nikech samoro nitiere in be wach moro kwa maana hata nawe kuna jambo fulani ma ok dhi ni maber. ambayo haikuendei vizuri. Samoro ok odhi ni maber e famili, Pengine haiendi vizuri kwa familia, samoro ok odhi ni maber e ofis, pengine haiendi vizuri kwenye ofisi, samoro ok odhi ni maber kuom nyithindo, pengine haiendi vizuri hata kwa samoro watoto, ok odhi ni maber kuom nyombo. pengine haiendi vizuri hata kwenye ndoa. Wadwa gik moko ng'eny. Wenzetu vitu ni vingi. Ng'ama wanyalo pondo kuome en Jehova Yule ambaye Nyasaye. tunaweza tukaficha kwake ni Mungu. Ng'ato nyalo go chonge piny molam, Mtu anaweza akagotisha chini na ombe, kata moywag ne Nyasache. hata amlilie Mungu wake Igo Jehova Nyasaye ni mang'eyo. ya kwamba Jehova Mungu ni wewe na Kar kufahamu, pondo Nyasaye ne makimako lweta, ni wewe sehemu ya kujificha. Ukinishika mkono kanyalo pondo ne wasigu. naweza nikajifichia adui. Chunge malo kama initiere, Inuka tu popote ulipo, mondo ng'ato ka ng'ato nyalo ting'o badi malo. ili kila mmoja aweze kuinua mikono yake.